kachiel sani miwane chal mar wach ka warango chal mar oula e counties wa makaluo. Erokamano nyakile fasoluoch manake wacho nendo wabira achiel kachiel kowuok skul payama masodo ma antiere kachud bura makara chunyo kaendi skul kaendi Cleophas en achiel kuom kembe adek ma sani koro familia mathoth mokalo ojotie bang' pio oula daro gi miechgi kaluwore kod koth mosebedo kadhi nyime kod chwe kor gwenge ma pacho kaendi kama wantie kaendi omopogore kod Sodo Primary School kaendi bende nitie familia mathoth mojot skul primary ma Kubuya kaachiel kod Simbi Dispensary ma bende ntiere kachud bura makara chunyo kaendi kendo kaendi kar chud bura moseyudo pek ahinya kaluwore kod masira mar oula ma biro kaluwore kod koth madhi nyime kod chwe kor gwenge ma pacho kaendi. Odiochieng' manyoro ne County Commissioner ma Homa Bay kaendi Moses Lelan 1700 oseyudo midhiero kaluwore kod masira mar oula ma osedaro oganda mathoth mokalo e gwenge mopogore mantiere kar chud bura ma Karachunyo kaendi kod gwenge mamoko mantie Homa Bay kaendi. Okinyi ma kawuono Cleophas en mora mar bedo kod jalup ruoth ma orito gwenge ma Kobala kama koro wantie niendi mabiro pimonwa ni to gin ji maromo nade masani koro jot e skul primary Mosodo kaendi to pek mane manitie kaluwore kod oula ma medo daro oganda mathoth mokalo e kor gwenge ma Karachunyo kaendi kaluwore kod koth madhi nyime kod chwe e pacho kaendi. Yawra ahinya chief ibiro ngiswa ni to kama wantie ni familia di masani koro jot e klese mantie skund primary Mosodo kaendi to en pek mane mar oula ma iseneno e sub location mari Mirito kaendi ma Kobala kaendi machiegni. Erokamano sama wan wuoyogo ni wan Osodo Primary School. Osodo Primary School already wan gi families 400 mokamp e school, both primary school and secondary school. To nyaka nche wachak bedo ka makoro week mar ariyo to waluor ni kiyawo skul juma manyien mabiro bedo tarik 29 wabiro bedo gi challenge maduong' number 1 ni nyithindwa gi ma bende koro donje skul kiyawo skul jonyuol gi go be makoro dak kodgi skul ka manyiso ni sama yawo skul nyaka koro gimiweyo ne learning mondo dhi mbele. Koro wan gi chandruok maduong' nikech waywak ni kama koro jo mapiyo hinyo kuma ginyalo dhi onge nikech sama loso kodi ni families mobedo displaced gin 580 to already 400 osebire skul mosekampe skul mana kaka wacho ni primary school Mosodo gi secondary school. Koro wakwayo migepe mopogore moloyo ne sirkand malo mar national government, sirkal mar county government mar Homa Bay to migepe mopogore mok mag sirkal mondo yo kamin mondo konywa nikech waluor ni kaka pigni medore waluor ni koyaw skul to kama jowa yude konyruok onge manyiso ni koro jowa dhi manyo kuonde jot mopogore machalo kaka kanisni mabe waluor ni samoro ok nyal romo jowa kar dak. Mar ariyo kuonde ma jowa dak e sani choche wopong' te manyiso ni pi ma ola mantie maduong' ni ogo chopowa mang'eny piny nearly almost 90% mag chopowa makunye miere kuma ji odake gi olwar piny. Tuoche mabiro gi weche mag pi mapong' dhi biro wakwa partners weche mag migawo mag thieth mondo come in mondo rescue jowa man ka manie center ka. Already wan gi dispensary achiel man kodo machiegni ma en chwo dispensary to waluor ni chwo dispensary ok nyal accommodate jowa gi te. Kora kwa migepe mopogore mondo come in ochung' kodo midhiero machalo kama. Mogik to wang'e maber ni gweng' ne en gweng' ma ong'ere gi weche mag pur. Already chambwa duto manchi wapuro bando, oganda, alode nie pi. Waluor ni e ndalo mabiro waweyudo kech maduong' nikech koro nyithindo dhi skul to chandruok dhi wuok maduong'. Koro wakwa partners manyalo biro mondo come in mondo konywa mondo wayud lasting solution mar wachni mok ni higa ka higa jowa dar bire skul sirkal oyie mondo chung' kodwa mondo wayud lasting solution. Erokamano. Cleophas mano ne waloso ko jalup ruoth ma Kobala kaendi George Oburu kado pek ma koro pi oula okelo ne jodak ma Kobala kaendi kiwinjo kowacho ni moingo familia 400 sani koro jot e klese mopore matie skul kaendi pod wabiro dhi nyime kod ng'eyo pek ma oula okelo ne jodak kaendi ko wabiro loso nyaka gitend skunde mondo wang'e ni ere ikruok mantie nikech wang'e ni skunde iyawo ayanga wuok tich juma manyien to kuonde ma kwano gweke ma sani koro familia gi ojote ma ngimagi nyalo biro rochore kaachiel kod chenro mag somo be nyalo biro rochore skunde gi eki ka bende dwaro nitie mondo migepe mag sirkal ochwal kony ma oting'o